chike go matayo pacho kae kaachiel koda ka weche mag ng'anyo kod miyo luor ng'eto mar doho entiere kama chala debe nene tem sani. Gimonengo wapenjre mokwongo ni wachopo kae nade. Mae en agreement ma jogi noketo higa ma 2017. Ma serikal winjore gi dakteche ni wabo chulo kamae in phases. In the next 7 years gini biro chako bedo implemented. Negi winjore. Gima bonengo ang'e ni serikal en achiel. Ruling party manyalo lokore but serikal en achiel. Emomiyo nyaka sani Ruto chulo gop Uhuru, gop Kibaki, gop kata Moi manokao. Serikal en achiel. Onge serikal ma lokore. Koro serikal ma wan go sani ni oknyal hepo ni koro gini negi winjore gi serikal gi ruling party manokalo. Serikal en achiel. Ma ineno kata do onge do moro mose golo ng'eto mora ni strike mar dakteche gi en illegal. Do mora wacha ni negotiate, give room for negotiation. To problem one go en majorly en serikal. Kech dakteche gin agreement nitie, onengo chulgi. Koro serikal konge gi pesa, onengo penj daktari ni gima nudwaro ni wamedu ang'o nikech sani pesa maybe nyalo bedo ni pesa onge. Watim kamae. But kineno kaka head of civil service onge daktari moro, onge representative mar dakteche kanyo. Koro gine ni we have agreed, it's only signing. Kiwinjo atela loso ni onge, nothing has been agreed. To gimarach ka jogi gore kamae jopiny ema hinyore. Cleophas ji tho mang'eny hospital. Kidhi hospital ok yud gimoro amora. An gi client na makoro ntie onengo dhie gine, onengo dhie hospital orwake ward ICU. Onge daktari hospital. Onge daktari hospital. Kidhi hospital ineno nani ni kae jotho. Mane gima rach. Koro serikal onengo bolre piny. Giwere gine mang'eny. Nikech mae agreement ma serikal ema noketo gi dakteche. Ma winjruok man gima rach ni winjruok ni serikal winjruok magi, this thing was deposited in court. Ma is just the implementation modong. Ma koro ka serikal gine ni waonge gi pesa. To serikal no donje gini ka ging'eyo, na gidonje gini nade ka ging'eyo ni gionge gi pesa. Pero kamano gin penyo moko. Gimoro ba ka tiyo na ni onengo bwang'ia going forward onengo ang'ia ne ni ka counties. Nya wach dakteche gi serikal mamale matingo wachni. Ineno head of civil service ema tingo wachni. To health is a devolved function. Ma onengo